En geno marariyo makare nyakoro mga juang machiegni cheno ni mar kagi kacha nyinga Lydia Okeyo. Tungni no bede chuny boma ma Nairobi kochakre okinyi makawuono bang' jo ohala ma wakulima bago ng'anyo ka gikwedo paro mar golo gi e chuny boma no kendo tero gi e chiro manyien ma ogere apaya ma Kangundo. Ng'anyo makamano okelo dhogni mag nyamburko e chuny boma no ka chenro mag wuoth e apeyni moko bende nong'ikore. Obila no bedo gi tich matek rakore gi jo ohala go mano chumoko mach e apaya mantiere but wakulima ka bende ne gitiyo gi iro malungo wang' mar keyo jo ng'anyo go. Mwendo wa saa 9 kuna vile watu walikuja wakaingia na kuna maskari ambao walianza kutupia watu tear gas usiku, na ambapo walikuwa wanatupia watu tear gas, na ikawa sasa kanjo pia wakaja wakashika mikokoteni kuingiza huku ndani. Kwa hivyo wakati hao wengine walienda kuzivamia na kuzitoa, wakati hao walikuja akambizo magari pia zitachomewa hapa, ndio wakazitoa kazingiza kule ndani. Wale watu tuna move ni zile malori na matrucks ambazo zinapark kwa barabara, au wanafanya wholesale ya vitunguu, ya potatoes, ya pineapples na ya oranges. Tukienda Kangundo Road is a modern market, and I hope you members of the state can have an opportunity to visit our Kangundo Road market. We have the right infrastructure that can accommodate over 5,000 traders. The toilets are enough. Ukiangalia huku hata public health kwa wakulima hawana. So tuko na a market that can take in over 5,000 traders and take in over 3,000 trucks kwa sababu kuna nini yao ya wholesale hapo nje. Jakoma don bura mar ODM bade malego songa John Oruenjo Humidha ong'ielo rengo. Humidha mabende yande ndalo moko nen jakoma lensi masiaya ne oyango thone kod wuode Kennedy Oruenjo kaluwore kod jodito mag don bura mar ODM kama oting'o jod bura malego songa Samuel Atandi giwito jakanyo mayande ochung' motegno kodgi kendo gikwawo ne anyuola mare kwe makende e kindegi mag kuyo. Jalo jatend piny Kenya Rigathi Gachagua onyiso jo siasa mondo miyo thegre gi siasa ma onge kod mise mag dongo Kenya to kar mano gitwage wiyo kenge mag gero sectors kaka mano mar pur kod mamoko. Kane olose gik moro e kaunti ma Nandi, Gachagua onyiso jo siasa mondo mi owe goyo agogi kod siasa moko ma onge kod agenda ni mar kinde yiero pod nitiere mabor. Siasa na kelele mtupatie nafasi tupange Kenya, tufanye kazi. Hii siasa mingi ni ya nini? Uchaguzi uko mbali. Let us allow the president, the deputy president, those given responsibilities, tuwapatie nafasi wafanye kazi. I know you have many expectations come out ya Nandi. I want to give you an assurance that the president is doing everything within his power to mobilize resources. Juzi amekuwa China akitafuta nauli mambo ya barabara. I know you had many expectations like all of us na kila pahali, lakini mambo imekuwa ngumu kiasi fulani, na rais ako pale anapanga, sisi tunamsaidia. So tunaomba kelele ipunguzwe, tupunguze matusi, tupunguze kiburi, tuache kujipiga kifua. Jatend piny Kenya William Ruto ogolo siem ne kembe kod ji mamoko ma osebedo kapuko taka e aora ma Nairobi River. Ruto loso korogoche bure Nairobi kano osidayanga chendo mar loso alwora mar aorano kendo jiwo ler mare.
Wacho ni sirikal ochiwore matimo duto manyalore maneno ni aorano obedo maler kendo ngadho mare odok kare. Bende wacho ni chenrono dhi nyuolo tije ne rawere ma kwan-gi ok tin ne 200,000. Chenro maloso wang' aorano owinjore ochaki tarik 1 dwe manyien ne bwo Nairobi kapok ochwale nyaka gwenge mamoko. Tutapanga hii Nairobi River kilomita 45 ya Nairobi River. The whole section along Nairobi River is going to be divided, na tutahakikisha kwamba kuna vijana katika kila stage. Na wale vijana watajumuishwa katika hii mpango, sio vijana kutoka mahali ingine. Condition ya kwanza ni kwamba huyo kijana awe anaishi hapa. Ni jirani mtu ya hapa. Ndio watajumuishwa katika hii mpango. Those entities that are polluting our rivers, the industries that are polluting our rivers, the manufacturing entities that are polluting our rivers, the raw sewage that is coming from our public entities, the solid waste that is in this river coming from different places, on the basis of extended producer responsibility, each and every one of them will be held to account. Rawere kaunti ya Mombasa ubiro kanyakla kendo sidayanga chenro mar choko sei mageto sundo piny owacho mondo mi oduok chien tend counties mantiere pacho ka kuke kwan 47 nyaka 8. Ikoni okang' ma kamagi kao kaluwore gi weche mag mibadhi mikoni okwako tend counties e pacho kae gino mosemono moko kuom counties tiyo kaka owinjore nikech buche mag mibadhi ma ok rum. Rawerego mathoth gin jopuonjre mag mbalariany koni kato bedo ne piny owacho no singo mar siro sombgi chenro moketi mageto siro somo margi sani medo mana kelo pek ne jopuonjre to chutho mago ma onge kod nyalo. Nyasi no bagi alap matononoka e kaunti ya Mombasa. Tupiga risasi, tukienda maandamano wanatushika, tukikuja kupiga story na kudance na kutafuta future wanatukujia. Sisi kama comrades tumeumia hizo miaka zote. Tumepanga maandamano hapa na pale amsikii. Tumekuja tumeketi na nyinyi kikao, ulita kikao pale Bomas. Tukaja keti na wewe bwana rais. Tukasemezana na ukasema utasikiza, hujasikiza. So it's high time we tell you that new funding model for universities haijawekwa in the right way we want. Dispatchment inafanywa too late. Wanafanya allocation January, dispatchment inafanywa September. Na ni pesa kidogo ndo inafika. Mulitoa kwa TVET schools. Mulitoa capitation ilikuwa 30,000 mukapunguza mpaka 19,000. Saizi kuna wanafunzi wapati hizo capitation. What is not happening with this government? Magavana wananunua Fanta 1 million. Magavana wananunua wheelbarrow 3 million. Kuna gavana moja saizi yako huko majuu alishikwa na 649 million. Magavana wanajenga kiosk wanaita Atini Stadium, wanasema wametumia $500 million. Ni wakati ya kuambia vijana we have to take leadership, we have to take back our country. Kama maandamano haita work, hakikisha uko na kitambulisho, uko na kura, juu 2027 they will not believe. Nok mar pi biro medo kwako moko kuom kuonde dak mantie boma ma Homa Bay kaluwore gi kethruok mar odundu ma osebedo ka keyo pi. Yangore ni odundu go kethore kuonde ma ilose apeni matindo madonje bomano. Kambi mochung' ne keyo pi e kaunti no Mawasco wacho ni gisedo lal ma ok tin $20 million nyaka ne gedo mag apeni go chakre. Gedo mag apeni matindo madonje boma ma Homa Bay osebedo ka dhi nyime e kuonde dak ma e bomano. Gedo mabende oseng'uko chenro ma keyo pi ne jopiny e yo ma owinjore e moko kuom kuonde mag dak mantie bomano. To seche muloso wang'ayo tung'iyo kaka ung'ado pipes gi seche mung'ado gi ginyalo miyo ji sida, jok moko koro koso pi. Koro ko wang'iso chon kamano tunyalo ng'eyo ni pipes gi jok moko koro ok yud pi e utegi, jok ma koso pi be koso pi mang'eny. Sida ma wan go en ni ndara ber kendo loso ndara wamorgo nikech mano maendeleo mar gweng'. Lakini pi ochodi masani kaka pi nyalo chopo no kuonde ma wantie mondo wakonyre gi pi. Wawinjo mateke mokalo nikech pipe ochod kamoro amora mane lose ndara. Koro wakwaya ne jotendwa mantie mano wayiero ni mai seche ma gimbe ginyalo bedo machiegni
mondo gimiyowa kata yo moro monyalo konyorego kapod iloso ndara. Contractors momi migao mar payo ndara gitimo maber kendo keto apaya maler, gogi lam kata miyo gibedo kuonde manyalo miyo wuodhwa bedo mayot en gima ber. To e thuolo ma gitimo mano ok gimiyo luor udundu mag pi kendo udundu gi gikawgi ka gik manono. So e thuolo mang'eny yudo ka gin ka gichako tijgi to gimuoma giyiecha gichodo pipes wagi. Koke kaunti ma Homa Bay terinya kaunti ma Migori kama governor wa Migori Dr. Ochila Yako oseo migao mar omenda mawacho ni osekelo digni e chenro mag keto e tim chenro mag thieth manengone oyueyo kata universal health coverage. Ayako nolose kinde yao kuonde thieth buora mayande oko Migori ochwalo ng'ur ewi deko mar omenda mowinjore okony e tao sekta no mar thieth. Okoni counties ni kod gope mathoth kendo manorocho chenro mag chiwo thieth makare ne jotuo. As I speak today, NHIF owes Migori County government over 100 million. To get that money, ukiangalia ya Linda Mama, ukiangalia NHIF, kuna shida. Sasa hii ingine ambayo iko na jina ingine, hata hiyo jina ndio ngumu. Sisi hatujaielewa vizuri. Sisemi, I do not want to say that it will fail or it will succeed. Mine is the public do not want complicated sounding words. UHC, sijui NHIF, wanataka matibabu na wanataka wawe na afya mzuri na wafanye kazi yao, biashara yao, kazi yao, alafu waendelee kama Wakenya wengine. And that is the national understanding. Sio Migori peke. We have to reduce the out-of-pocket expenditure for the common man in order for us to move on. And as has been alluded earlier, you realize that because of the several challenges, we are still not there. It is a dream which we shall realize, but we are still not there because we still grapple with several challenges as a country and as a county. Nondo yango ni kwan jo Kenya madhiyo komaduong kata bolo losruok e bunge kata pap oheo milion 5 ka moheo gwenge 5,000 pachoka to oseyange ni osego kange kedo gi timbe makamago. Riwruok machwalo chenro mag thieth Amref wacho ni oyango ni nitiere dwaro mar medo jiwo jo Kenya hoti kod chope kinde mag dhi oko. Apisa mag Amref e pachoka Daniel Karau owacho ma kinde ya wayanga chenro mar jiwo jo piny hoti kod chope kaunti za Roma Pagabich ma pachoka nyasi mano obagi kaunti ma Kilifi. We have seen progress because from 2021 to today, we have been able to declare close to 5,000 villages open defecation free. So step by step, and we have a target of achieving 100% by the end of 2025. We come together because we see a burden that in Kenya, 10% of those that are doing open defecation is a big number because these are close to over 5 million Kenyans. And out of these 5 million Kenyans, 85% of those Kenyans are in these 15 counties. So it is a burden because, again, open defecation is the major cause of diarrheal diseases including cholera. Tumefanya mikakati kama county government ya Kilifi kuhakikisha katika kila sub county tunaangazia kwamba hakuna kijiji ambacho kimeachwa nyuma kwa upande wa kutengeza choo. Na hapa hatusemi vyo vya kizungu peke yake. Tunasema binadamu ama mtu yoyote aweze kutumia haja ile mahali panapostahili. Hizi programs za ODF ambao tunaita open free defecation zinaangalia kule upande wa mashinani ma rural areas.
Mago mag tuke nyakorom gajuang pewe ma ibiro gere county ma Nairobi ibiro gere rang'iny ma bende oting'o kuonde tugo mag jogo modak gi ng'ol.